Dua peji gimoro achiel ka. Penye na mheshimiwa Jera. Jera. Adier makende ni idwal nyisa kawuono wan gi Basaris. Wonge Basaris. Mane tiji. Ne, donge watiyo. In be ng'e watiyo. To onge Basaris. Ema wacho ni ya Munuve. Onge Basaris. Tiji en go koko. Onge. Ana goyo ga koko. Kanye. Ema miyogo koko kani igi nokti. Baba. Ema miyogo koko kani okti mheshimiwa Jera. Mano wala ken kai. Baba. Anago kata in be ng'eyo. Ne, kata in be ng'eyo. Kata jo Nairobi te gi ng'eyo. Anago ga koko. Basaris onge. Ka wadhi hospital. Hospital nitie services mabecho adier. Sani, how many months is it to medical practitioners are still on strike? Kata kawuono. Kivi Mama Lucy kae. Mama Lucy ka. Onge medication, onge gimora mora baba. Baba Kenya ni orumo ka te. Ne, wach economy ni. Economy be. Sani ka wa kodi kae wadhi Lindi kawuono. Bana jogi gibiro nyisi ba gionge pesa. Gionge pesa kabisa. To Jopin. Baba Jopin yuak. Jopin sandre.